En gimoro miwuon en paro moro manya bedo ni gintie. Yorok mantie ok en e kind senators gi governors nikech in kaka senator kin senator achiel onge kaka inya bet tiduogi iwacho ni ng'aduru pesa madhi Siaya nikech governor gi senator ok winjre, koro it has to be done collectively, but e lweny ma waneno ni sani waneno ka senators ochung' gi governors ni mondo migi pesa malong'o, ni mondo medgi pesa. Ywaruok nitie kind governors gi wabunge. To kaka Kevin Osido oselidho ni siasa ni e iye ka, nikech king'iyo wabunge gi wasechopo kumoro ma wang'iyo ni wabunge ng'iyo ni 2027 bunge moro dwa chung' gavana. To wacho ni ka kadho no miu pesa mang'eny midhi timo development gi pesa ni ma japiny oneno ni in gavana e podi ber wanya yieri kendo 2027. To bunge ni be dwa no chung' kodi gavana. Ang'o modhi tiyo go mondo wach ni okitiyo maber? Koro the only way monya timo gini en ni make sure no kiyudo pesa malong'o. Nikech tema pano onego bed ni wang'iyo an gi pacha pod achung' e wach mar ni wang'i nang'o momiyo ne wakelo devolution. Ne wakelo devolution to ensure equitable sharing of national resources, nikech kapod ne pok wayudo devolution to niyudo ka kuonde regions moko nobedo marginalized, to sana Luo Nyanza marwa, nikech chung' ma wasebedo ni noseng'iewa kaka jo opposition. Koro iyudo ka kinde ka kinde pesni mane chopo development mane wayudo ne tin kabisa compared gi jok mane ne sirikal ndalono. So devolution nokel ni mondo kata kapo okune jok mane telo, okune jo mane sirikal ndalono, to pesa moyudo, services ma jopiny yudo, pod unya yudo gigi nikech nitie devolution ka, so that there is that separation mar revenue machopo. Ka revenue chopo e counties regardless of ng'ama nitie sirikal malo. To kawakao siasa wakete iye, to we are going to defeat purpose man we wan gi devolution. Kamano, Kevin Osido paro bende wi ote moyudo karka. Ruth nyathi Ochieng' oloso maber. Gima wuoro en ni owacho no mana county matiyo gi pesa maber. En achiel. To konyiso